Ramogi nena ka intiere kanye thuolo mari mar mondo mi ilos kode lewa duto mag tudruok kari adek auchiel nono yudo achiel kachiel YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Wago kodi mbaka kendo imiya pachi weche mwakelo ni gie sani. Nyinga Ochieng Emmanuel, jalo marwa en Elizabeth Otieno bed koda e chakruok nyaka giko. Kawachako en ni jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni nitie josiasa moko matiyo marach gi rowere pacho ka moloyo tikinde mibago ng'anyo. Kaka ifinya kedi lero, paro makamano osir kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mowacho ni nitie jogo matemo loko loch ataro mar chik. Koloso e kar jot mare boma ma Nairobi e kinde mano romo kod jotugo mag Nairobi United, jatend piny William Ruto owacho ni nitie moko kuom josiasa matiyo marach gi rowere ahinya to e kinde ng'anyo mani onge gino maber magichano negi. Breaks my heart when people who have no plan for the young people of our nation take them to the streets, abuse them in the streets, misuse them in the streets, and we end up with mayhem, rape, destruction of property, destruction of businesses, because there are people who have no plan for the young people of our nation. Pachuruto no sir kod governor ma Nairobi Johnson Sakaja manoji worawere mondo kikie ti kod gi marach gi josiasa. There's been a lot of depression and even politicians taking advantage of the sad situation of our young people. We are telling our young people, just like Nairobi United, God has a plan for you. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, for a hope and for a future." Komachielo, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni ng'anyo mosebed kibago pachoka en tim mar njori kod mano mar temo loko loch kendo ok gibi chiwo thuolo ne jal moro amora matemo loko loch ma pachoka ataro machik. We must tell ourselves what it is. That is not protest, that's not maandamano. That was an attempted coup, an act of terrorism, a failed attempt to change regime. And we want to tell it as it is, and we are not going to accept. We are not going to accept unconstitutional means of changing government. This idea of coming to Mandamano and saying we want to invade police station, we want parliament, we want to ban judiciary, and therefore we want to invade State House. That is not protest. Omedo ni ng'anyo koro ken kaka nochan kendo lokore mar kwalo mwandu jopiny. Kaluwore gi Murkomen, nitie josiasa mosedonjore ng'anyo mar rawere kendo tiyo gi kweth njore mar rocho ng'anyo makamano. There was no maandamano, there was no protest, there was no picketing. It was only looting and violence that was meted on innocent civilians, their shops, that was meted on police and police stations. It is unbelievable that in particular areas of the country, as some political actors organized goons to invade police stations. And yet, some people are still pontificating and giving excuses of cousins and shares and regions and tribalism. Ekindego, ojiwo oganda jo Kenya mondo miyo bila thuolo makare matich kendo mako chung matiyo matek maneno ni oganda jo Kenya oyudo arita makare mar ngimagi kod mano mar mwandugi. Pia nawaomba nyinyi wananchi muishi vizuri na polisi wetu kwa sehemu zote za Kenya. Mkuwe na uhusiano nzuri. Mujue kwamba polisi ni watoto wenu. Hakuna mtu hapa, hata saizi nikiuliza hapa, kuna mtu anataka aandikiwe mtoto yake tukifanya recruitment kwa polisi? Nyinyi wote mtainua mkono. Mtaniambia hata ongeza hapa order. Mageti morenda lomoko tok Murkomen wacho ni obila nyalo chwado lisasi jal mora mora matemo monjo tesendo bila. Efinya Kedi, Ramogi TV, Nairobi.